Sirikal Kaonti ma Homabay komakore gi riwruok ma ok mar piny owacho marango wedhe mag alwora sani koro ikore mar sidho ayanga chenro mar bero kuonde dak mopogore mantiere e boma ma Homabay. Maeri en bang' kawo pach jopiny e kuonde dak mopogore e bomano moting'o shauri yako, makongeni kod Sofia e wi gigo ma sirikal onego tim mar neno ni kuonde dak ma kamago obedo makare. Chenro go geto tieko midhiero ma jopiny osebedo ka neno e kuonde dak ma kamago, kama oting'o keto alwora mochido bedo maler, loso odundu makeyo pige mag minyaga obed makare, kaachiel gi keto teyni e kind mamoko. Gavana ma Homabay Gladys Wanga gi jata tije maduong' e Global Center ne oyuore nyasino. Mashinani kwa wacho ni mondo walos plan, kik obed plan moa loka to biro dur ewi jo shauri yako, jo makongeni, jo Homabay. Obed plan ma jo Homabay moloso. Jo shauri yako wacho ni wan gima chandowa ni ka koth chwe to pi terowa, ka koth chwe to mudho negowa, kendo ka kuonde mwadake gi mudho lilo kelonwa insecurity. Gik ma giwachogo emokete i plan no. Koro plan no dhi bedo launch ka wachopo e devolution conference. Ng'ato nyalo penjore ni plan to konya gang'o? Onge yo moro amora minyalo yudo go pesa ma dongruok koko nyisore ni plan nitie kaka pesa no dhi timore nade? Dhi tiyo. Mane momiyo plan muhimu? Ng'ato nyalo penjo biro mane wach plan. Plan ema kelo pesa. Ema inyalo tang' ne president ma piny moro ni mae plan kendo mae gima jo shauri yako ne dwaro ahinya. So why we're here today is to be inspired by particularly women-led initiatives, youth-led initiatives, to identify their priorities. What needs to be done? Housing, drainage, water. And that becomes the people's adaptation plan. For people here in Homabay, perhaps it is difficult to appreciate, it's the first ever, let me repeat, it is the first ever people's adaptation plan which is presented and being incorporated into the overall development plan of this county.